e oula motimre no. En wach mabuogo ji, en wach malith, nikech koth bira to oula tiko ji kamano to yo mayot kamano. To kachaka duogo gimipenje no, gimotimre ni ok en gima wakia. En gima ne osewach ni biro timore. Kaka oganda, kaka piny wang'eyo pile ni koth maduong' chwega chakre dwe mar 3 kata nyaka dwe mar 6. To nyocho chako wachnwa ka koth pok ochako chwe. Ni koth mabiro chwe biro bedo moingo kaka chwega pile. Penjo makoro nego benwa penjre kata wan sirikal kata wan jopiny. To kane wang'eyo ni koth makama biro biro ne watimo ang'o? To kaka osebiro botimre kama wadwan watim nadi. So gimeneno matimre ni oula manego ji ni en oula manego ji nikech wan wegi kaka oganda, kaka sirikal ok wakawo gik moko seriously. And kendo nenre ok wasom from experiences manotimre chien kono. To bende ok wachak wapuonjre kuom gigo matimre pinje moko maoko. Asedhi pinje moko kaka Japan, ka chieng' ma typhoon biro timore kata incident kata earthquake, dhano ng'eyo nyaka nyithindo. Kendo nyisi ji gima ji biro timo kapo ni gima kamano timre. Sama gino timre, dhano ikore. Kata kako en oula kata en tsunami, tikon ji oidh kama got nitie. Tineno ka jomo idho got